Nyakorom Gajwang machiegni chenro mar mine wacho otieno makawuono dakika 35 tok saa 3 mar otieno. Otieno makawuono Nyakorom Gajwang wapuonjore nena kaka wanyalo loso ohala kata timo ohala e yor mbui. Penjo mana sepenji motelo mbui mage ma intiere to gikonyi e yo machal nade. Otieno makawuono atimo nonro mara anno ka mbui mabende oganda ng'enye en mbui mar Facebook mabende nitiere kod oganda mano maromo bilion 3.05. Bang Facebook olwe kanyo gi WhatsApp, nitiere YouTube, nitiere Instagram, WeChat, TikTok, Telegram, kanyakta kod Snapchat. Kintiere mbui mabenda wachogo, mbui abiriyo motelo gi oganda e thor kata mana e piny ngima. In mbui magi ma intiere, dibed mana ni mbui magi en mana mami mor, malombi, tok konyi. Emino Otieno makawuono Nyakorom Gajwang kineno thor wachwa Otieno makawuono wadwaro puonji kotende kod loso ohala e mbui. Tantiere gi wendo mosebedo katime kuom thuolo malach. Nyinge Dr. Zippy Okoth, menjalo sinema kendo japuonje achiel kuom mbalariany e pacho ka. Arwaki ni machiegni. Erokamano Sharon. Mana mapiyo piyo ng'eni ginyalo penjo ni Dr. to timo ang'o e studio Otieno makawuono. Nyalo mana fulorine gi kasto wachak twak. An iluonga ni Dr. Zippy Okoth, an daktari nikech asomo wach sinema ni gitugo e yo kango mamalo makasani koro onge buk makalo kendo. Koro matin timo PhD in Theatre Arts and Film apuonjo KC University, lakini moloyo to an ja sinema, asetimo sinema sani movies apar, plays bende asetimo mokalo 15. Yes, I graduated from Maseno University, then Kenyatta, University of Nairobi, then Kenyatta University with my PhD. Yes. Pero kama na inya kuom yangore yo makare. Koro Otieno makawuono wanisane kotende kod ohala e yor mbui. Bendo wadhi bedo kwa donjo kotende kod sinema, mabedo biro godi, biro bedo kilero ni Nyakorom Gajwang. Kata kamano, Dr. Zippy, asewacho mbui abiriyo mabedo Nyakorom Gajwang samoro gintiere. Okwongo mondi, ere kaka wanyalo loso ohala e yor mbui? Wanyalo loso ohala gi yor mbui yore mang'eny. Maji paro en kaka ni YouTube ni kiketo gik moko tiyudo pesa, lakini kiketo gik moko pile pile, wawach ni seche te, eka inyalo bedo gi following kasto gi viewership mang'eny tiyudo pesa. Lakini mopogore gi mano, kata in kaka ja ohala, ineno ka tinde jok ma uso gik moko kaka Instagram dwaro jok ma goyo pichni gik ma giuso to iketo kanyo to iketo gi bei. Koro nitie jok moko maketo gimoro kanyo to wacho ni penj bei bang'e. Kamano kinyalo yudo duka kidhiye tineno kata supermarket tineno kosendik bei kanyo. Koro ket picha no gi bei no kanyo chutho ma ng'ato ng'eni kama iri ma bei ne to kama kaka nyalo nyiewe. Kata mana e Facebook bende mano timore. Yo machielo bende kata ka itimo tich mar service, kata wach ni kata ken cleaning service in school ang'owa, inyalo kono ji ni magi gik mwatimo to magi bei, sani wayepo, sani waloro. Kamano ero miyo ji tich mayot, ng'eni sani ka dhi dukano to anyalo yudo gini, ero sani eri koro kelo gimanyien moloyo. Kata mana jo hotel ikono ji sani eri chiemo makoro wantiere godo maber moloyo en ma kawuono on Sunday kama wantiere gi family branch. Koro itiyo kode mar advertising nyalo konyi nikech mani ng'eyo ni iyudo pesa ni direct. Ng'ato biro to nosewacho ni nawinjo ni nitiere gimoro kama use siling 200 dang' ayude pod ntiere to itimo transaction no piyo piyo. Koro inyalo tiyo kode maber moloyo for advertising. Inyalo ineno kaka gik moko kaka Facebook, Instagram, nitiere yo makata in bendi iwuon ineno kaka mana kaka wachulo pesa e TV kaeri mondo timno advertising. Kata mana e mbui kaeri inyalo boost, to ki boost inyalo wacho ni adwa chulo advertising mar ndalo 2, budget na en pesa di, ka budget na en 1,000 kata 5,000, iketo pesa no ero to koro keto wachni no ero chopo ne ji mang'eny moloyo kaka dino chopo ni ka oko. Gimo mino bedo kar mana gi thor wach makawuono. Wantiere gi jogo ma bende nitiere kod followers, jogo ma bende luwo gi mang'eny. To gineno ka gilombo mana wang' followers kata mana johera magi to gilose kata mana pesa. Tinene ni mana nyocha nyocha ka jatend piny no romo moketo girmiti mar neno ni mbui kaka Twitter matindi luongo ni X, mbui mar Facebook kanyakla kod Instagram, oganda mapacho kaka na content creators koro biro yudo godo pesa. Ing'eni chon na ging'iyo mana ni Facebook content creators mag YouTube emana loso godo omenda. Koro wanyalo mana jiwo jogwa kaka ginyalo loso omenda kaluwore kod spaces mopogore nikech wang'eni nitiere rang'iny mopogore mag ohala inyalo tim e mbui ka mbui. Kaka TikTok sani eri biro matek moloyo to jok ma pod nigi kijende, to jok ma bende kika ing'eyo loso gik ma ji nyalo winjo mapiyo piyo, dakika 1, dakika 2, dakika 3 kama eri, TikTok ber gi mago nikech kanyo ero weche mag video sinema gi kiketo matindo tindo weko to chopo ne ji mabor. Koro kanyo bende nyalo loso pesa, to kanyo ero gima ber gi TikTok en ni
kaka sani ka aketa ni itimo live ng'ato nyalo oro ni kata mana siling 1,000 200 100 to iyudo pesa no real time to pesa no donja PayPal to iso fuko direct koro mano bende dio achiel lakini nyaka ibed kanyo kitimo live nikech kaka TikTok, Facebook nyaka Instagram tire gi gimiluongo ni live matiende ni in real time ok ni seche ma intiere no ema picha ntiere mbele ni tiwuoyo gi ji to gipenji tidwoko gi igone kata mbaka tinyalo bedo live no kata mana seche 2 to ji oro ni pesa inyalo kono gi ni oro na kata 100 to gi oro ni to pesa no nyalo yudo to i withdraw immediately koro mano bende ni wache lakini maber moloyo en ni kai iamua ni dwaro loso pesa e yore gieki en ok en tich mayot kaka ji paro jok moko wacho ni an adwaro mana timo ok en tich nyaka ichiwri ni tijni eri makoro ing'ang'e ni an pile gokinyi nyaka ket ni ji picha nyaka ket ni ji video moro matin nyaka koni ji ni koro an kanye and then nyaka iparri ni en content aina mane madwaro loso nikech kik ipar ni ma kaka Zippy keto mare chaka kamba dhi keto mara inyalo keto mari iwuoyo about chiemo machielo inyalo keto iwuoyo about environment kata climate machielo iwuoyo about parenting ng'ato bende en okoni mana kaka kawuono an achiewo sani eri koro awuoth adhi e bas koro luwore in inyalo lose nang'o lakini kendo moloyo ineno jok ma osebedo gi followers mang'eny koro kisebedo gi followers mang'eny kendo koro jok mantiere gi kampuni mopogore opogore bende biro koni ni koro kaka intiere gi 1 million followers 100,000 followers ni ok wamiyi pesa matin mondo iket product wa e page ni mondo ji one nikech ing'eni ka koro an Zippy an gi followers mang'eny tawachacha ni an adhi Ramogi TV obed Ramogi TV kacha chande Ramogi TV kama to ji te bro biro kanyo mana kata kama ka en product mane to iwacha ni kama ka in gi followers mang'eny to ji luwi kanyo to ijedu ka chieng'no ero ji te dwaro ni mondo amba dwa nyiewo gicha mondo bed kaka Zippy chalo cha koro mano kaka as an influencer bende inyalo loso pesa ikono gini kudwaro ni joga mondo oluw ambe chula uru gimoro chutho eka mondo akon gimondo giluw nikech en mako pogre gi mane mbui mar Instagram king'iyo kram ne stories kacha hajaneno jogo eko ma bende nitiere kod following mathoth giloko ohala giketo kata mana ni an kawuono kapo nono ni udwaro kata mana uso mwandu magu ne uru siling 3,000 kalando aketu aketa kanyo tino kama ka giloso ohala makare donge kabisa kopogre gi mano bende walose kotende kod watch hours nikech mbui mar YouTube aneno ka content creators mar mondo michak chuli ne gibed gi 1,000 subscribers jogo eko mod tap kacha to subscribe tibed gi 4,000 watch hours kata kamano ano ka mar Facebook ne gimbeko nikech Facebook mar mondo michak chuli ibed gi johera kata na followers maluwi 10,000 mane page mi create achini mara ni Sharon nga in gi profile page gi page mi create profile ndi ne gibed ni gi Alpha Beach request friends Alpha Beach to page ibed gi 10,000 okachak chuli samoro wajiu joneno magwa kata mna joka nyanam nikech wadak e piny matinde kata mna yudo tije tek to rowere kata mna mine kata mna joma dongo nyalo yudo muom kokadho e pages makamaga hinya kaluwore kod competition nikech piem bende ng'eny mbui market kod magi angi madanga koni jini onge mayot e piny ka gimoro moro kidwaro ni mondo mi pesa onge mayot koda en mana content creation no koda en mana uso mena onge mayot nyaka igol nyaka ichiwri nyaka ijiwri maigi mikete gweno ni chakre okinyi nyaka odhiambo koro ka isekete pachi ni maigi midwa timo to nyaka iketa ni gokinyi ka gokinyi maigi michiwni tinde onge gimoro ni part time content creation ji tiyo content creation kama ng'ato chiwo gokinyi to kamera ni mana ka maonge gimoro ni tini odhi kocha to odhi kone ji matin sana matimo kamano thoth ji maloso pesa content creation kiriengo ji kaka Kabiwa Jesus gine ma johero nikech gine magiloso pesa moloyo ji te Kenya ka jogo tiyo mana tij content creation mako chiwo to ka nyaka video mana kaka ochiwo gimoro amora koro to mago lombo wang nikech neno ne ng'ato chiwo to mane tije ma ineno kodhi nyaka Dubai odhi Malaysia odhi kanye mane tich motimo koro kiketo chunyi ni dwa timo gimoro nyaka ijiwri nyaka iket tekoni kanyo to simu be nyaka ikaw simu maber motegno sani eri ni kairo timo content creation nyaka rangane na simu ni eri en 4K kamera sound ne en manade nikech kikaw bende picha ma to ji ok winji picha moko ber to ji bok winji gi iwacho maber bende koro onge kaka inyalo loso pesa ware e content ka koro nyaka picha bede bena ber tine wanti nyaka filters kisa goyo picha tichaki chwade filter koro tiber moloyo koro
ji dwa onge dhano moko ero neno gima ber ji tedo mondo ne kata nyathi matin kineno kama nyithindo matin neno ka ji siko mulo lembegi koro in bende picha ni mikete mbui kete mondo lo bed gima nyalo lombo wang gima nyalo moro ng'ato gima nyalo miyo ji chak wuoye mbaka koro korach to bed marach ndi koro komanto to go ber to bed maber ndi diere ka onge ji dwaro extremes ji dwaro ni ka giwuoyo gimo to giwuoyo about extreme things either too good or too bad yeah no lukewarm aparo na chieth nade mabende oganda samoro jabedo godo en manyo followers nikech kidojo hera ne mbui mar TikTok kacha jogo mabende nitiere gi johera mang'eny winjo mana ni tap ineno kioro negi punde kanyo koso gin simba gi mamoko wala simba no to kiyudo ini no maber ioro negi kopogore gi mano ang'eni nyaka romga jo nyalo bedo ni penjere ni achieth nade maduong' en yudo followers kata following ng'ato nego bed ni ketre e yo machal nade mar mondo mi oyud johera maluwe nikech johera bede mami pesa gima timore gi mbui en achiel ni nyaka ibere jakinda nikech ok ding'e ni en ang'o machieng' mane mi nyingi tujre moloyo kaka ndalo moko nikech inyalo yudo ka ng'ato en oloso content pile to onge followers to chieng' moro achiel video achiel suddenly ji te chako follow koro mago gik matimore gi mbui ka koro kik chunyi tho ni an asebedo ka nitiere mbui ka eri igni koro dhi abich jogi ok luwa to aneno ka gik maloso gi ber jiwri ajiwa dhi adhiya mbele chieng' moro achiel mana kaka biashara moro amora kaka imedo dhi e tich pile chieng' moro customer biro wacho ni an ok adwar iluongo no ok adwar pencil 10 adwar ni mondo imiya pencil box 100 tere skunde to dongi penji to ang' nadhi agol pencil box 100 kanye to chieng' no kano komiye nyaka capital kaka mana mbui ka bende kaka imedo jiwori kaka imedo loso content chieng' moro achiel ne pore ka nyalo bedo ni igoyo content ka to toke koni ere jatelo ntiere to jocho ni macha ere video mane jatelo ntiere cha to kaka ipori jipo mana ni jiwuoyo kuom pile to bende gik miwuoye penji adier mari en ang'o dhano nyalo neno adier mana ng'ato koro ka iwuoyo mbui wach adier mari an ong'eya gi adier mopogore nikech ahero wuoyo weche mag divorce weche women koro ka awuoyo to ji ong'e ni Zippy wuoyo from experience koro in bende kiwuoyo adier mari wuoyo adier mari nikech johera adier go eko bro miyo iyud followers mang'eny mawuondore nikech mbui neno kanyo ka ji wuondore samoro ng'ato go karamna picha ni entiere gwenge bag kana mtumbi to samoro entiere karamna turo kanjira kacha kata kamano Dr. Zippy hanno ka director maranyisa ni wadonge matine dakika bich mar tieko twak makama ok onyal tieko ko kimenya korum ga jwang mijingwa hinya nyaka ka jalo sinema to sinema bende mbui magi sebedo kike iloso bende nitiere moro manyien mubiro godo ma bende haneno ka uwacho ni ubro bedo ka ulonche kata uyange machiegni ong'ere kaka Otis Janam kwalose matin kotende kod Otis Janam en sinema mamit mane waloso nwashute last year Rusinga Island it is set in the 90s en kuom nyako miluongo ni Api to giwuoyi miluongo ni Otis Janam story ni en about boat racing koro Otis Janam oyudo nyako ni nikech en mowin boat race but e gweng' ka ji ong'eyo ni Otis laziest man ni pok ma nyap makoro nyap mokalo lakini kuom wuon nyako ni nikech en jaradieri owacho ni we amiya Otis nyara nikech nasewacho ni ng'ato moloyo piem yie ema dhi miyo nyako lakini bang'e Otis ka wuon nyako ni osetho Otis okawo mwandu oketho omedo mon ochamo jaraha lich gini jachan koyudo pesa chamo nikech okia kumoyaye Otis chama koro nyaka biashara nyako ni olwaro piny lakini koro ntiere yie piem yiedhi machielo makoro moyiene mon mondo otim ting'eni kitu waluo ko yiene mon mondo tim ang'o mondo donje wach kwang'o yie kata mane washoot movie ni eri Rusinga nobedo matek ma jodongo nokono wani ka timore kamano to koro ok en kitwa gi timbewa nyaka waket speedboat ka nikech jogi kodonjo e pi kawuono matiende kawuono ok wadhi yudo rech moromo ok wadhi yudo omena moromo to kata mana yie ma gidonjo godo ni nyalo lokore koro ing'eni nwaketo speedboat kanyo lakini berne ni washoot movie watieko to tarik 27 next week Wednesday this week Wednesday 27th March wadhi bedo gi sinema ni kwa kete screen maduong' KICC to wadwaro ni mondo ji te obi wadhi chajo 2,000
ka ino jaluo ma kawaida lakini kiparo ni ino kin kawaida ni ke joluo ko ero bedo kawaida dier ko wan ga mana VIP wan koro VIP cha macharo koro 1900 lakini ja VIP achiel mano 2000 to wakwayo ni mondo chop kanyo iro chon sa 11 ubel gimoro matin asto sa chiele wange to watengo sinema to kata karu ka wabro kele ero kama na to tickets momondo ingeni be nitie tickets momondo basa moro johera mago maneno chenro makawuono ya na miyo kata mana manono anyalo chiwo ticket achiel ka wodi keche wacho ngi koro kadanga tabra lakini adwaro chiwo ticket achiel maybe ng'ato nokona kata jathum achiel mane ma ower ginene otis janam ka jathum mane nikech wantiere gi jothumbe adek ng'at ma owacho mokwongo ka iluwaga kata chaka ma ing'eni wawuoyo e mbui ka iluwaga e mbui ing'eni jothum adek oloso were mwatiyo godo otis janam gin jothumbe madholuo wachnwa kata achiel ero kama na Dr. Zippy en mana ni sa emo ng'ado wadina hero mar dhi nyime gi twak makama kata kamano nyakwa dhi nyime gi weche manyien koro kaka Dr. Zippy osewacho ka ne secho jathum wer kanyo e otis janam ne to biro bedo kwa miyo gi otiko kapok idhi ot dog mano ng'ata achiel nyinge no obro kelo okay we amiyo ariyo dipoko wuotho gi jabathe ni ka dichwo yudo kata dhako yudo koro bi kende aya koro amiyo gi ariyo to lakini ariyo gi dhi ne ng'ata achiel ok ji ariyo opogore lakini kata Ramogi ka wabro kelo nugodo bang Easter bang kucho wabro kelo nugodo asto kwatieko premier tich adek wabro tero Anga Diamond Plaza e cinema Kuroiro ubro neno cinema ni chake Friday and my movies Africa kwadwaro ni cinema ni ji one kaka Homa Bay chalo Homa Bay ber malich ero kama na to gima ber ni Homa Bay bethura Dr. Zippy ali Homa Bay to the world ero kama na nyakorunga jiwangi kanyo ben makelo e giko mano mar mine wacho gino mara ni winjo puonja ahinya kaka inyalo tiyo kod mbui mari e loso ohala kik bed mana ni moria mora kanyo kata moro ji to kiyud yuto donge oritur masani kata kamano pod aduogo gi weche manyien kik dhi maboro